kaunti ma Narok wadhi nyime kabano ni chenro mar jiwo mond liete mano ma isiro gi kanisa mar Free Pentecostal Fellowship in Kenya ne obago wuoth moyiedhi mano mar jiwo campaign mano mar ndalo 16 mar kedo gi lwenje mago mag kit chwech midendo kanyo ni 16 days of activism against GBV e kaunti ma Siaya. Apisa matayo chenro mano mar kanisa no Dorith Muga owacho ni chenro no geto thiro timbe mago mag rocho ratiro mag mond liete. Wuodhno ne ochopo e ng'iende chakruok mano iwacho ni chokruok mane obagi e sikund primary mano ma Sega mantiere Ugenya kama ne joket ne oganda ne omedo jiwo jotelo mondo mi ochwal chike mago mag dongruok mar ngima mond liete ka ranyisi en paro mar chik mageto rito ngima mond liete. Ande owek chome gi lwenje mochomo korka puothe, owek moko kuom gimayo nyaka nyithindo giweye gik machal kamago, gimiye mamani thuolo gi nyithindgi, giwene mamano obedie gi lop chwore ka chwore osetho mano en lope, ene ma en gi ratiro mar rito puodhono nyaka chieng' moro nyithindo dongi. Mond liete ratichgi osebedo ka iketho to ok ging'eyo nikech otwe gi chike mag joluo man nyaka teri titeri gi ng'ama ikia, ng'ama janeko, ng'ama ni kod kata kute mag ayaki. Mamano be mosebedo gimomiyo wan e piny luo kane ayaki ochakre kata gisani ne cases mag ayaki ng'eny ahinya moloyo kuonde te. Imayi nyaka lo nikech inyuolo nyiri. Chuori tho ikawo nyithindi idhigo nikech chuori otho no ok inyal dak kodgi, ok inyal tedo nigi, to gin nyithindi minyuolo. Lakini gisani yawa nyithinda dak go maber kinda puonjogi. Kuom mano wagwero kamano ne odiechieng' ma kawuono makedonwa kuom gigo matimore ne mond liete lwenje mwakale kendo masirni mwaromo godo. Widos wetewa wawuothuru maber yawa, kik wamiye ni chilo moro kuomwa ka ni seche moko wawondre ni wan widos to kiny ineni gi ng'ama chielo, oruye ineno gi ng'ama chielo, kik waketie chilo kuomwa da.